Dakor mga jonka mura mintiere machiegni e nonro mar gazet. Mana kana senyisi motelo ni gazede makawuono thoro weche mabendo mipek. En kaluwore kod budget mabendi biro bedo kisomo odiochieng' makawuono. Budget mano mar hiko ohala mar higa mar 2023 nyaka 2024. Budget mar siling trilion 3.6. Weche mamoko mabendo mipek e gazet ma odiochieng' makawuono en kotenre kod paro mar chik mar omenda mabende jod bura nokadho odiochieng' manyoro. Kokamano machiegni okiny makawuono antiere ka gi nyawadwa Cleophas Oluoch mabende nosekelo ni weche manyien motelo. Cleophas arwaki ni machiegni nonro mar gazet. Erokamano ya Sharon. Wadano ne ka gazet mar The Standard kon mano mar Daily Nation okone jopiny ni gin weche mage mondiki e oboke gi. Wacho ka ite mokwongo nyaka mar 40 kata mar 30 kama ngurume kar kacha korango gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Nikitani no kathoro weche mantiere The Standard gi Daily Nation child. Wachak gi The Standard kama no kathoro wach mabendo mipek. Hapa no kwa bimulo mamoko nikech kawuono no odiochieng' makende mano mabendi biro bedi ka isomo budget. Wadhi ane mana piny kaendi ka bende neno thoro wach man mabendo chiw kanyo inside Ruto's budget. Mae budget mokwongo mabende jatend piny Kenya mar abich biro bedo katiyo godo mane kinde thuolo mar higa achiel mabiro. Cleophas ineno kwan ka mago mag budget gik mantiere budget mano mar siling trilion 3.6. Iwinjo ni kata sani gigo mano gol kanyo gi jaga budget kata budget controller mano odiochieng' manyoro ne gin gigo ma opogore ahinya kendo kotenore kod wechego mag tiyo kod omenda wechego ma pile ka pile kod mago bende mikete dongruok. Wacho kanyo ni recurrent expenditure kane kanyo Sharon en kanyo maromo trilion 1.4 mano mag recurrent kata omenda mitiyogo pile ka pile. Mago omenda go midhi bitigo kanyo sirkal mano mamalo. Moko bende kanyo midhi gol kitere counties, moko bende warito kanyo niere kaka idhi pogi. Koro pok mar omenda e counties bende tiere kar ka. Tiwacho ni omenda mar dongruok onego bed ni romo ganade. Recurrent gi magi mag development. Mae ma koro yude pogruok. Ni mamalo mondo ne recurrent go magi machulo sara mag jotich. To ya ber ni sani kata sirkal ma Kenya Kwanza osedo seyo mopogore. Ka gigo ma ikone en ni otemo timo gino machalo ni ondiko ji mang'eny e tich. Nitiere executive mawacho ni koro bende opong' kata oganda bende ni mathoth iye kanyo. Kipinyi kanyo kama chielo ni weche mag development to koro omenda di moyudo kar kanyo. Kanyo eri winjo kanyo maromo bilion 714 mano wacho development expenditure. Kachiel koda kama chielo no mano mar budget deficit. Gigi duto gimomiyo migi pek odiochieng' makawuono ni magore dhi some. To ma en budget mokwongo mar jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny Kenya. Osebedo gi budgets mopogore mabende osebedo kata ka isomo ka intiere sirkal to en kaka jatelo mar piny. Wacho ni en kaka jatend piny Kenya pok obedo ga thuolo mora ma en thuolo mare mokwongo modhi bedo kanyo ka jal mane omiyo ting' mar neno ni uchumi bende koro otegno. Mano uchumi ma pacho kae mano Njuguna Ndung'u ma bende jatend migawo mag wechegi mag omenda ka ono nigi ting' ka embe ka ono dhi chopo kacha ka osome tielo mokwongo kaka CS mar Treasury. Kawuono nigi ting'en mana ni kaendi king'iyo recurrent gi development expenditure iwacho ga jolony motendore kod weche mag uchumi. Wacho ga ni mag development mag timo dongruok nego bede ga ni imiyo pok mar omenda mathoth moloyo mitiyo godo pile. Ng'ino odiochieng' ma kawuono biro bedo gi jolony weche mag omenda gibiro bedo ka gifunonwa matut. En mana ni jalni ma Njuguna Ndung'u jatend migawo mochung' ne weche mag omenda. Aparo ni picha ma kama ber. Cleophas kineno picha ma kama aparo ni mani en achiel kuom rombe mabende na gintiere e kar jot mano mar jatend piny. Koro wacho ni mani mana odiochieng' ma kawuono warito neno kata mana nyadhi mabende biro bedo kodonjo godo e od bura. Ing'e ni Njuguna Ndung'u bende ne en gavana machon ono mar CBK kata bengi maduong' ma pacho kae. To gino ma bende nyaka wang'e picha mineno kanyo ka inene makare Sharon ma chalo mana kar jot mara jalop jatend piny kinde mane William Ruto pod en jalop jatend piny Kenya. To kendo picha ne olos ndalo mano temo ywa joge machiegni jomopogore makonye gi sumo paro wechegi mag omenda niere kaka onyalo timo kampen mare sirkal koloso to koro chak time yo machalo nade. En gimoro mawacho ni nokawo jolony kong'e ni jogi
ema dhi bedo kacha ka konye mondo mi onene adier uchumi mabende emise manoketo kacha e kampen mage ochopo kare. Mano kaka entiere kar kanyo odiochieng' ma kawuono koromo kanyo kar saa 9 kanyo wawinjane ni twak ma odhi kelo kacha od bura dhi bedo mana. Aya, koro omenda kore lach kanya kwa Ramgajuang, omenda mano mar hiko ohala mar higa mar 2023 nyaka 2024 en siling trilion 3.6. Kwa pimo Cleophas gi budget mano mar hiko ohala mar higa mokalo 2022 nyaka 2023 mano mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, budget ne en siling trilion 3.3. Manyiso ni budget mano mar hiko omenda mar higa ni nyaka higa mabiro omedre gi kwan mar siling bilion 300. To bende seyo jatend piny mana kaka ni wacho koluwore koda ka recurrent expenditure mano kaluwore koda omenda mabendo biro bedo kotiyo godo pile ka pile gi chudo mar osara. Sirkal osebedo kanyo ka golo paro mopogore opogore, to bende e gimoro mosebedo kanyo kata gipime kod sirkal mano ma mokalo, mano mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya. En gimoro ma oganda bende osebedo kanyo ka wacho e thuolo moro mokalo ni winjo kanyo Sharon Ong'ao nitiere chenro mopogore opogore ma sirkal osebedo kacha ka timo, to gigo duto ma giwacho gidoga chien to girango ni Uhuru Kenyatta notiyo kod yo machalo nade. Wacho nwadonje apisi ka omenda onge, omenda mage mane onge mane Uhuru Kenyatta nitiyo kacha gido kacha empty coffers. Gimachielo mantiere ka Sharon ma bende oganda onego bed ni rango, counties osebedo kacha ka ywak. Kendo counties osebedo ka ywak ne gidwaro omenda maromo bilion 417. Sani no koro pok mar omenda ma dhi ne counties ma bende osebedo ka ywak e thuolo malach romo kanyo bilion 385. Mano 4 mago madhi e county. Ka itirango kanyo omenda madong' kanyo e sirkal mamalo maromo trilion 2.6. Ma mi paro machalo nade ni mari yudo kanyo bende parliament mago bende nitie kanyo mono chiwo senate kachiel koda national assembly bende nigi pok margi kacha. Riyo magi duto gin medruok kopim kod mana mokalo mano iko omenda moro mokalo, nikech ywak e counties en ywak mosechopo nyaka sirkal malo kendo setem jalup jatend piny osebedo kacha ka temo loso kod riwruok mag governors. To en gimoro ma nosekadhe ponono nitie lokruok mabiro biro mane iko omenda manyien ok masani. Aya, koro nyaka Ramgajuang koni do thuolo king'yo kra mana ito boke chakre 2 nyaka 11 gin mana weche motenre kod budget. Cleophas odhe ni iti gazeti mar 2 kama bende nitiere weche motenre kod budget mano mar siling trilion 3.6. Iye kanyo bende aneno kanyo ka bende ojuoga kidenje mamoko kaka omenda makamani biro bede ka ipogo e migepe mopogore opogore chakre mar piny owacho mana kaka nwaseneno mano mar od bura maduong' judiciary kanyakla kod sirikande mago mag gwenge. Geno mar japiny teno mane ineno kanyo Kenyans hopeful Ruto's election pledges will be met in the budget. Singo mabende jatend piny Kenya nani tiere gode kinde manotimo kisera mar ombulu. Oganda mapacho ka ndi pod ni tiere gi geno ni hustlers biro bedo ka winjo wega. En mana niero kaka omenda pok mare mabende nwane ne iti gazeti mokwongo Cleophas. Sharon, ite mar 2 kae medo fuono kuonde mamoko bende mantiere. Ageni kata ka nitiere ite ni mar 2 gima nitiere piny kanyo nitiere kama wani sector location. Iyudo kanyo jogo ma oyuto, jogo bende ma nyabedo kanyo ni olal karango gik moko mopogore opogore. Kar kanyo ite no mar 2. Wacho winjo kanyo ni Office of the President ema koro ni kacha kod bilion 11. Jalupne bilion 3.7. Kaita office machielo mabende nochuo gima apisi mane onge kata sirkal mar Uhuru Kenyatta. Yo kata kwacho kanyo ne en medruok maromo bilion 300. Ka neno ka milion madhi 648 mano madhi apis no mano mar Musalia Mudavadi. Mano tiende nango chak nitiere State Department mano magarita kwe moyudo kacha bilion 26. Oyudo omenda mamalo ka ipimo kod office mar jatend piny Kenya kendo kuma chielo bende mantiere jogo makoro yudo pok manyalo bedo kacha ni pok maduong' kabisa mano pok kirango list no Sharon tiere mano magapaya State Department of Roads mano moyudo kacha bilion 240. Gilo kata mar somo ero ne kanyo gi bilion maromo 135 kod mano mar National Treasury bende mag omenda moyudo kanyo
bilion 130 kachiel koda mago bende mag thieth kata medical services mabende oyudo kacha bilion 110 kod 6. En ang'o manyabedo ni timore kar kae? Singo ma jatend piny Kenya bende nochiwo, nitiere chenro mopogore opogore mager apaya kata peyni wabende nitiere apaya no mochomo Mau Summit mano mawuok buor Nairobi kar kae mabende ne osengo e manifesto mare ni nyaka otim nade, nyaka losi kinde mantiere telo kar ka. Gigo madhi bedo kacha timore time faces marom nade, higni 5 modhi bedo kanye telo mare kaka jatend piny Kenya odhi timo mage. Tiwacho ni magi duto budget ni mano nitiere gimoro kanyo miwacho kanyo ni mano singo mane gichiwo kaka hustlers mabende dabedo kata ka gimiyo pek iwinjo kanyo ni bottom up economic model giduto nyaka gidhi kanye, nyaka gidhi e model cha mondo orang ni singo mane ochiw bedo tenore gi budget mantiere ka. Gima namako wanga kaning'yo kata mana siling bilion 11 mabende koro ochiwne apis jatend piny. Nanene ka nopoge nyadiriyo, nitiere madhine apis jatend piny gi kar jot mano mar jatend piny. Penjo mabende oganda na pod penjore ni to apis jatend piny gi kar jot mar jatend piny gin gi pogruok mane? Samoro kata mana kaluwore gi kwan mag jotije mabende ondiki. Clever City Gazette mar 2 nitiere Manimana, mano jatend migawo mochung' ne weche mag omenda mabende sigande ochiw kaindi mano Njuguna Ndung'u mabende duche makawuono e jal mabende ji biro bedo ka ng'iyo malich. Njuguna mana kaka Cleophas nosewacho notiyo kaka governor mano mar bengi maduong' ma pacho kaindi chakre higa mar 2007 nyaka higa mar 2015. Odiochieng' makawuono jo oganda ma pacho kaendi biro bedo ka ng'iye e kinde mabende koro biro bedo kosomo budget mokwongo mano mar sirikanda Kenya Kwanza. Sigande ondik kaka Cleophas bende nitiere kinde mabende nodonjne ahinya kaluwore koda apise kinde mabende ne en gavana mar bengi maduong' omenda ma pacho kaendi nok tim makare. Kata kamano nochune ma ogwetao no step down mano e dwe mar 3 higa mar 2015. En jal mabiro gi lony mararie weche gi mag omenda kendo sirikende mokalo ngeno tiyo kanya sirikal mar Mwai Kibaki tielo mar 2 mano telo mar barabara kachiel kodaka moro mar Uhuru Kenyatta kod William Ruto mano mako mana kuom thuolo mag higni 2 ka nitiere karkacha. Gino minyalo par notiyo e kinde ma piny Kenya ne medo chier ka wuok e lwenje go mag tokiero mag 2007 omenda ne wacho kanyo niero chochni mag omenda ne nitiere koso ne ni kanye magi penjo moko mantiere ang'o mano miyo nogwetao kata koso ndeke kar kanyo koro moge jwang kangi yude gino mantiere ka osebedo kacha kiwacho kanyo ni nokete okang' machielo mano kaluwore gi polls kata paro mano chiw kanyo gi Reuters wacho ni nokete kaka worst performing African policy maker mano ka nitiere kar kae kinde go mane koro siling ma Kenya nobedo maweth kipimo kod omenda mamoko mawuok e pinje maoko tahinya mano bende mano mar dola. Koro bende wacho kanyo ni nitiere medruok mag nengo mar ngima mano idho malo e kinde mantiere kar kacha kata weche mag inflation mabende nobira kacha wacho ni full swing kaka nitiere kar kanyo e kinde manen governor mane bengi maduong' ma pacho ka. Sani koro en jatend migawo mochung' ne weche mag omenda to okenge ma kamano dong' aneno ka bende matimore. Siling mar piny Kenya kipimo gi mano mar dola dong' neno ka nengo de pod ni piny. King'iyo kata mana chal mar ochumi bende rach. To kata kinde go bende ng'ama koro dhi donjo e thuolo mar Patrick Njoroge mabende Patrick Njoroge osebedo kanyo e thuolo no kaka governor mano mar CBK kuom thuolo go duto koro kata marero rumo ng'ama koro jatend piny Kenya bende osepuodho onjo kacho odiochieng' manyoro kama Othuge bende koro nigi ting' mar neno ne dieri siling ma Kenya opiem makare kod siling mamoko kata dola e kinde ma koro dhi bedo kacha kaka governor mano ka CBK. Konya koro mga jong koni thuolo iti gazeti mano mar 3 ibisom siganda jatend migawo mochung' ne weche mag omenda Njuguna Ndung'u. Kopogore gi mano wadhene iti gazeti machielo mano iti gazeti mar 4 Cleophas. Odiochieng' manyoro wang'eni duol mar EPRA bende notimo lokruoge e nengo mag modhi mopogore opogore. En mana no kane pogruok nikech kane neno kanyo nengo mar petrol nodwok piny gi nono to nochi ni sendi mago wacho ni ndururu nikech okane kata mna pogruok maduong' madhi bedo godo nikech petrol kanyo koro wacho ni nodok piny gi 66 cents mano ndururu pra utonglo koso ndururu
Otonglo 66 makoro nyiso ni bura Nairobi ka nengo mar lita achiel mar petrol ibiro bed kinyiewo e nengo mar siling 182. Diesel bende noduok piny gi siling 1.12 manyiso ni nengo manyien mar diesel lita achiel bura Nairobi ka en siling 167.28. Ineno kanyo mar mafuta mar taya nomede gi cents mano tonglo 35 manyiso ni mafuta mar taya bura Nairobi ka ewi lita ka lita en siling 168. Aparo ni ma iko waika mar mondo mi warido kanda nikech dwe mar 7 dong aparo ni kene neno paro mar chik mar omenda mabende nokadhi osuru mano ma ijuogo e nengo modhi dhi wuok kawuok atamalo 8 nyaka atamalo 16. Sharon gimantiere wacho kanyo ni record high fuel cost as new VAT plan stays. Ni e chenro gi duto gigo mosebedo kacha timore en ni medruok mar osuru maber ni macha ne ong'ade mano kaluwore kod Finance Act ma 2018 gino mantiere kar kanyo ne keto nong'ado ewi osuru ma ijuogo modhi mapacho ka mano kete kacha atamalo 8 medruok mar atamalo 8 mane wi osuru makama makoro kete 16 tiende nango mafuta mano manya bedo kacha metiyogo kata kaka moni mar diesel di bedo kacha kaidho kod siling 12 mane lita ka lita mano madhi bedo kacha wi diesel kod mano mar petrol mano tiende ni jogi duto winjo kanyo ni super petrol dhi bedo kacha chakoro kai uso siling 200 ka mano lita ka lita sani lita achiel mano en siling 182 ka intiere bure Nairobi ka in counties mamoko nitie kata jogo manyiewe kata mamalo lure gi county magintie gwenge mag North Eastern aparo ni mo nengo ne ni malo kira gwenge moko machiegni kata Migori kacha dhi do kata kamare opogore to gimantiere ni medruok mag nengo dhi neno iwacho ni kata dok piny masani wacho ni dok kod cents kata otonglo maromo 66 ni mano koro ero ogolo mana iwacho ni ma Kenya kama ne ntiere kar kanyo mano nengo ni mano mar petrol kama ne ntiere kata 182 kanyo koro odhi duogo mana piny bende ok odhi wuok kata 182 pod dong mane wiye kanyo tiende ni en gimoro ma pod ni malo kata kiwacho ka ni ero diesel ero bende koro ka diponi ero odok piny kata komedore kod maromo nade wacho ni siling 1.2 mano kama ntiere kar kanyo kine mentie bende moro minyalo winja dier ni nyalo kelo lokruok imede gi siling 10 to idwoke gi otonglo nikech waikre koro dwe mar 7 nikech nengo maka madongo chako ringo chakro odiochieng' makawuono nyaka chieng' tarik 14 mano mar dwe mabiro koro manyiso ni dwe mar 7 ponono ni paro mar chik maka kosekadho stages okenge manego winjore okala mar mondo mi olokre chik mafuta nengo ne biro bedo kamedre biro Nairobi ka Kenya bende osego koke adier kopogore gi mano Cleophas nikech saringo mapiyo wang'e ni gazet mar 6 odiochieng' manyoro paro mar chik mar omenda nyakwarom gajwang' nokadhi e od bura maduong' kod jod bura maromo 176 mago mawuok e kweth mabende noyie ne gin gi siro paro mar chik mar omenda wach makamano nitiere it gazet mar 6 81 nokwedo ni winjo gi moko kuom gi kabende na wacho ni anadagi mano Fatuma jaod bura e county mano ma Migori kata kamano ber kwa nyiso jopiny okenge manego bed ni ging'eyo kaluwore kod lokruoge mabende notimne paro mar chik mar omenda odiochieng' manyoro kanopedhe gi Kimani Kuria mano kamentie kanyo Sharon no kanyo proposal kata dwaro manitiere kachiel koda kama moko koro san warangane mae miwacho kanyo ni mano mar chudo mag omenda ni mano mar iwacho ni mag gero udi kata mano wacho ni housing levy koro ndege kacha 3% contribution kata atamalo 3 atamalo 3 ni biro ni mar ntiere kambi mondiki kod imbe mari mantiere kar kacha makoro kete kanyo maromo nade obire kidienje mopogore opogore kama tin kanyo winjo kanyo onego bed kanyo siling 2,000 kama ntiere kar kanyo thuolo go duto 2,500 ntiere kanyo wacho ni nyalo duok ne omenda mana bang' higni 7 ka twak mano bago dochi manyoro mabende thor wach mantiere kar kae mabende ka warange iwacho kanyo ni thuolo gi duto ka Uganda dhi bedo kacha ka bede twak ino kanyo paro mano gol kacha kod jod bura mamolo mabende jakom ma komiti mochung'ne weche mag omenda e od bura owacho kanyo ni Uganda mondo mi orang ni paro ni mano mar
mar chik ma bende nitiere kacha wechego mag udi ka iwacho kanyo ni ati nokete kacha ni omenda manyaka matin ma ng'ato onego bed ni chulo 2,500 ogol gima chalo kamano. Sani koro wakia ni pesa di ma bende biro bedo kigolo do. Kamano. Tingene wach bende ni ka Cleophas. Wach ni gine. Chona kana kata mana kinde ma bende paro mar chiko mar omenda kapok notimne lokruok oganda nong'e ni ibiro duoke bang' thuolo mar higni 7 nyalo dhi tikwayo pesa ni. Sani ero ineno kanyo kwana tamala 1.5 ma bende biro bedo ka igolo, it's non refundable. Kiwinjo ni kinde mokalo nokete kacha atamala 3 tiko ni buduok ni bang' higni 7 bang' lokruoge mosetim kacha bende oganda to osekadhe koro kosekadhe kar kanyo koro mogi jwagi ne kalto bende mae gimoro ma oganda moko bende pod wacho winjo riwruoge moko mag piny owacho odiochieng' manyoro mane wacho ni oyo gini kata kwasesome podi okochop kare gino mane jo Kenya bende rito winjo ni kata kan lokruok ng'omiyo otime lokruok mopogore gi gino mane jopiny bende oketo. Aya, mano wach mantiere kano. Nyakoro mgajwang' waringa ne gazeti machielo mapiyo piyo. Gazeti ma Daily Nation wangi thor weche mopogore Cleophas nikech aneno ka dakika 5 tok saa 1 mano mar okinyi mar mondo mi watiek nonro mar gazeti awinjo ka bende wendo ma bende wantiere godo bende osechopo. Wangi ne gazeti ma Daily Nation mapiyo piyo kind thuolo kata mar dakika 2 kama wanyisi nyakoro mgajwang' ginere ma bende nitiere gazeti kopogore kata mana gi wach mar budget nikech ang'e wach mar budget ma bende poda nyakoro mgajwang' wabiro bedo kwathung'o gi godo nyaka rom kanyo saa 11 donge odiochieng' ma kawuono en odiochieng' budget. Kopogore gi mano Cleophas odiochieng' manyoro Harambee Stars bende noloyo gol 1-0 na gilo piny Pakistan. Takeni nango menendiko ni Harambee Stars revel in win over Loli Pakistan. Dibed ni gionge kod oteko jo Pakistan? Naneno tugono nyoro ochakre saa 8 godiochieng' nyaka kar saa 10 kanyo to rumo. Kenya bedo gi tugo makare jatugo masule mane nitiere kar kanyo ajumano kata mano yudo player of the match kata bang' tugo mano Odada wacho no tugo yo makare beni Odada ni gocho Philadelphia e pino ma America kendo ya achiel kuom jotugo mano luongi kendo nie team no kendo gine jogo mantiere midfield mano mar Harambee Stars tugo makama kata kan range Sharon o pewe wantiere godo Kenya ka pewe wantiere godo kendo gintiere ng'eny mopogore pap mane joka goche enyo kacha ka Engine Firat mabende kocha maduong' mano mar Harambee Stars gino mano wacho kanyo odiochieng' manyoro jotugo ma Kenya kungi goche taf ineno artificial grass mantie ka mane Uganda tugo ginyo gi pap yie ginyo gi pap ma igori piny kidi cha bade gi motemo wacho ponono wacho ni lokruok ma kit pap ma Uganda tuge jo Kenya do bedo gi tugo maber moloyo mano mane gitugo odiochieng' manyoro kata loyo makamano gol achiel no mano do dakika mar 17 mano e tuke go ma iwacho ni gin mag pinje ang'wen ma bende kanyo moting'o Kenya, Mauritius, nitie Djibouti kachiel koda ka piny mar Pakistan. Pinje gi Kenya nose matugo gi mokwongo chieng' ngeso weekend kacha ne gilewo mok gichopo ni mane nitie tugo mokwongo mano bitugo kacha kod Djibouti. Kata kamano Moses Shuma ma bende ne oyudo luong mokwongo mano e tugo go mag Harambee Stars nomiyo Harambee Stars gol mare mokwongo ma bende obedo gol mokwongo mane Harambee Stars oloyo e tuke makama. Koro en poch gi pak ginyatimo makare ni mar kata kirango kanyo gin gi ting' moro kanyo ma gibedo kacha ka gin godo mapek mar neno ni girakore yo machalo nade gi team machielo no. Wacho ni team no mano mar Djibouti mar Mauritius ka gibedo go kar kacha chieng' Jumapil girakore kacha kod Mauritius mano ka gintiere piny gi kanyo ma Mauritius ka gineno ni bende gidhi e yo machalo nade. Oganda ntiere kar kacha matindo gi madongo man gi lonyo weche mag tuke ma e pinje maoko bende no gi thuolo. Aya, koro nyakoro mge jongo ni yudi thuolo mar donjo iti gazeti mar 43 isom wach makamano. Wang'ia ne wach machiel ma bende wanyalo bedo kwatu wake. Wang'ia ne na wach mar Kenya Kwanza odiochieng' manyoro ka bende nokadhi. Mano nitie mar na e front page kanyo podi. Wanyano kanyo ni Kenya Kwanza wins house as Azimio Mals in court action. Odiochieng' manyoro nyalo paro jaod bura mano mar Riedo Otiende Amollo bende nawacho ni kata bende ni paro mar chik ma kama ibro bedo ka ikadho gibro bedo ka gidhi e doho. Mano nitiere front page kanyo wach motenre kod Kenya Kwanza ma bende odiochieng' manyoro koro nokadho paro mar chik mar omenda. Otiende ka niwinjo kaka naloso wacho ni kata poni Kenya Kwanza kaluwore gi jod bura magi ka kadho paro mar chik ma kamano kata bende ni doho bende gidhiye to doho okwedo. Jopiny pod nitiere jopiny ma bende samoro kata mna osuru ma kama gibro bedo ka inya.
En gimoro ma keto oganda gi paro. E gazet mar auchiel mano bende kama omiye peke wachno ka giranga chite mar 5 kod mano mar auchiel. Wach ma jobura bende wacho ni nyaka koro bende onego giyude thuolo mondo mi giwinj majority. Aya, wacho kanyo ni gin gitiyo gi teko margi mane od bura man gi kwan mamalo mondo mi gikal chik kata paro mar chik machalo kamano. Koro sane wacho ni pod ntiere doho ma oganda nyalo bedo kacha kachomo. Wacho ni kata kitiyo gi doho e yo moro makare kendo oganda biro yudo dwaro ma gintiere godo. Wacho ni mago bende e oganda. Wacho ni if you use the courts, they are the people. Mano bende gima ntiere kar kanyo. Mano mar paro maket kod mano mane jatend Azimio wacho Raila Odinga ni oganda koro doge ng'anyo no maratipo. Nyakoro mjonko ni yudo thuolo wanisom gazeti ma Daily Nation moko kuom weche mabendo mipeko duche manyoro nwaneno ka Nurdin Haji bende nochamo muma kaka jatendo fwamb kich ka bende ting bende no mie kanyo duche manyoro gi jatend piny Kenya mar neno ni ting makamano otimo e yo makare. Kotendre kod weche moluoro doho bende jokanyo mago mabende naleme kanisa mar Mackenzie mong'ere kaka Good News International madero 65 bende pod wacho ni kata bed no dinnegi mano esel kacha pod gitweyo wach makamano chal nade. Doho bende na jokanyo kwacho ni bro donjo negi ni gitemo kao ngimagi. Koka mano Cleophas wach ni mogik kochiko nonro mar gazet Sarach. Ada weche mag jo Mackenzie gi kata kamano ino ka ng'ato lor iloro ng'ate gari to ng'ato kata teko mowuotho go ema onge. Odhi e court kaja koro tuwe. En koro machalo en osetwere maisha. En koro orito mana wuok e page ni. Nyakora muke jwang somo gazet momori ibede kod ng'eyo ni mage mantiere. Duche makano pek nyakora muke jwang wan kodika ama kelno weche mathoth anya madhi bedo ko aluo Sharon ng'ang'ni duo kod twak mare mokwongo ananga duo kendo Sadeka dhi nyime kod twak mabende dhi bedo kata kochakore okinyi maka wuono. Sharon an koro en mana mano acho ni erokamana enya wanono gazet oganda koro dio nye bieni gazet ma The Standard Daily Nation pesa di Uganda pesa di en siling 2,700 Uganda mano Tanzania en siling 1,700 Kenya ka en siling 60 kora mo yang de so menego bede char kata kirango gazet mar The Standard bende pinje mantiere Afrika ma ugwe. Kok mano gi kanyo bende makelo we giko mar nonro mar gazet tema lidho nyakwara muga jwang koro ka ni do thuolo wani som mano gazet mar Daily Nation kanyakla kod mano mar The Standard. Gi kanyo akawiyo matin aduogo kod twak mokwongo e chenro mano mar piny kik dhi mabor.